Riwruok makedo ne ratiro mag oganda Kenya Human Rights Commission kod riwruoge mamoko makedo ne ratich oganda oseyo kanisa e yor chung' margi e kinde yiero mag higa mokalo ka obila bende giseyo kuom nek kaachiel kod rocho ratiro mag oganda mane ng'anyo e pacho kae. Lipot mendi olos kod Jojuma. Twak e yo ma osebed ka itimogo yiero maduong' e pacho kae, to ahinya yiero maduong' mar higa mar 2012 kaachiel kod midhiero mabiro tok yiero osebedo kendo pod dhi nyime. Thoro maduong' mag twaggi ma itimo rwego mag oganda en mar neno ni yiero ma pacho kae otim e yono makare kendo tieko midhiero mabiro tok yiero ma oting'o thoge mag oganda e kinde ng'anyo makwedo yiero. The response by the police has been so repressive and brutal, and if you look at the statement that was made by the IG and also by extension His Excellency the President, where he was thanking the police for doing a good job. Do we conscientize our people enough to understand that the responsibility lies with them? It doesn't lie with the politicians. Mimi ni mimi, sisi ni ndugu na sisi ni jamii na Kenya ni yetu. Jirani yako ni kama ndugu yako. Moko kuom oganda osese ka moko bende osepaki kod rwego mag oganda ka otende kod yierono mar higa mar 2022 e pacho kae. Tasani mane watimo negi hocho nyoro ok owinjo maber nikech kiwacho ni ringre mag joge gi mapod nie muchari ma osetho mane polisi onego gin ringre manobedo hired mako dhog gi nono kendo gipenjore ka be gidhi yudo ratiro adier. Sums of unlawful deaths we've documented about 23. But of course that is not the exact number. E kinde romo mane obagi korwogno makiratrogo mag oganda, the Kenya National Human Rights Commission e kaunti ma Migori, jotend kanisni kod obila gin moko kuom oganda ma oyudo seyo ka otende kod yierono mar higa mar 2022. People feel like one of the key contributors to the failures of our electoral and also the outcome of our general leadership in the country. The church has played a big role. Kwayo mondo kik wabed joma ineno ni wan josik ji. Oketwa mondo wabed jothek kendo wacha dieri, wachung'ure ure dieri ka piny dhi marach to wakwerne karach obed ng'ama nade. Viongozi wa madhehebu mbalimbali, viongozi wa misikiti wamekuwa wakihusishwa na lawama mingi kwa sababu wamekuwa wakichukua msimamo kwa upande mmoja ama mwingine, na bila shaka hiyo imeleta mfarakano baina ya viongozi wa kidini. Irene Soila matirogno makiratrogo mag oganda wach jotend kanisa mathoth yande ni nindo nyakonychiel e kind yiero maduong' mar higa mar 2022. And sometimes the religion also opens up to how do we organize ourselves in terms of the leadership we want. But this time around it was a bit different in that it felt like the church misled Kenyans. Jokanyo gi rwogego makiratrogo mag oganda wach ni midhiero ma okwako piny Kenya sani obiro manike rwego mag oganda kod oganda jo Kenya mathoth pok owuok oko mar manyo ratichgi e yo makare. Really look back and did we even make a mistake anywhere in our decisions that we made, and how do we make sure that moving forward Kenya is going to be a better place for all of us. Riwruoge gi mag oganda kaachiel kod mago makedo ratiro mag oganda osingo dhi nyime mar kelo lokruok e pacho kae, to ahinya e yo mitayogo yiero maduong' e pacho kae. Jojuma, Ramogi TV, Migori.